ingeni sukari ni en achiel kuom sectors makelo ne oganda jokanya nam yuto le kata kamano ndhat sukari ni tinde onge tinde chalo ka gimo kemo chalo kedhno pur mare ohande mit mar sukari ema miyo waloso kuom kinde ka kinde nikech odhi olurore aluro dugo waselose kae gi Nyarawila gi Ken waselose kae gi Jay Gonyo Charles Odhiambo Jage waselose kae nyaka gi waziri ji mathoth en mbaka mosegore to pod olurore aluro dugo ochalo nyange taparo ni mana kaka jowete ga osetene ntiere gima duong' mamiyo do chiwo gik machalo kamagi gima duong' madong' ng'iyo samoro amora mikelo case moro amora nyim do ng'iyo evidence mano kende tij do ng'iyo to gimikelo ne chalo nade case mikelo nyim do ne chalo nade gima Nyarawila wacho kanyo mabende waselose mokalo chik nyaka lu ka chik wuoyo kuom public participation team public participation nikech achiel kuom ng'ama no odhiedo ni en achiel kuom jopur koro jo sama okelam case ni to king'iyo ka judge kata magistrate kuong ng'iyo to ng'iyo ka dier kech ka pod ok omiyo samo miyo jogi thuolo mar response mondo gimbe gikel papers gi mondo ging'i to neno ka dier chalo gima public participation ne ok otim koro aparo ni waluwa chike kwadwa ne kata aparo ni government bendo nego bende kineno ka achiel kuome omokerot machielo be kuome ochako mokerot gige piny owacho gi kuom gi mokerot seche te idok bende ng'iyo to en ang'o ma ok atim maber kosen rem mar office mar attorney general interest Victor interest mag jinika nyocha ni kadhi e supermarket akaw sukar moro mag brand moro mokanyal wacho ka to kadhi tang'iyo to gima yudo en Nayugi madhiera to sukar mawuoga western mabe ande sukache mitni kambi achiel ma western kae ma ande sukache mitni to king'iye to yugi machalo mana gimo kalo boda ka yutie kis mayu ka motingo kel ka to bedo packaged kech magi gik mose wuoye ko yudo ka kambi to lero dhi ondik kanyo maber lakini gima ni e iye nikech kata sama wawuoye ni Victor nitiere sukar manyo mak weekend manyo odonjo pacho kae miwacho no osekethore kendo entiere containers 17 ka okakoso mitimo ne nonro miwacho ni weya ne ng'ino non to bende ibiro yudo ka nonro no kod odhi maber kata odhi marach to sukar no biro donjo e chiro koro magi gik miyudo ka samoro tuoche minyalo ka tinde ng'eny mag cancer ang'o tuoche ma ji ok nyalo explain gi donjie koro an aparo ni kwa nyalo luwo chike wan godo to ka od bura kata kich government executive manyo kelo gigi gin gi wajumbe od bura ka gineno ka chike gi gin obadho nikech nitie gimomiyo noket chike gi mag privatizations gi to gi mamoko ka gido ka gin obadho to kare gidog gi lok chik to as long as ni pod ok olok chik nyaka waluwa chik kaka chik en mondo mi weche matenore gi weche monego bed ni nikech Victor king'iyo tipenjin to ang'o mamiyo bende ka wadwa loso mana sekta mar pur mar niang' ni king'iyo KQ ka loso siga ka higa to pod ok wawuoye private ginene pod ok wawacho ni mondo mi ikete e lwet ji giwegi koro ing'iyo ibiro nonori ni to ng'at mane tok gini en gima ber mondo mi kembe gi okel omenda to William Ruto ncho timo tim maber kowacho ni gowi ma jopur ni godo gowi ma kembe gi ni godo ogolo oko te koro aparo ni jok mamiye advice monego bed ni ni gini timore e okenge mowinjore motenore gi chik nikech kikowo kes maler Victor gimotime yo maler ma public participation ma wasewacho ka chiegni juma ka juma wawacho ka otimie yo makare to onge kaka gigi kuom gidhi mokero to mana ng'at moming ema timo gimoro kendo nuoyo kendo chako nuoyo ko expect no dhi yudo ang'o duoko mopogore erokamano ahinya atieng' sauti ya wakulima ng'isa kanyo ni ya